Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaune wang' saa chenro mar buch jopiny kama wadhi goye mbaka e wach mar twak ma galamoro onego time nade mondo mi jo Kenya duto winj ka gima gin e iye kanyo. Wendwa modhial ni koda kaendi Honorable Adumo Wuor, men jaod bura ma Nyakach. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Honorable Peter Orero, men jaod bura ma Kibera bende nitiere ka. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. To gi Kennedy Obuya, men jakom UDA dala ma Homa Bay. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Kapok wadonjo e wach mar twak ma galamoro ni, Mheshimiwa Adumo Wuor, we achaka ni kodi wach moro ne wawuoye kaendi saa achiel kawuono, tho mar ng'at achiel dala ma Nyakach, Sigoti, e wach mar kuo mar dhok. Mheshimiwa, ang'o miyo wach mar kuo mar dhok ma Nyakach ni otamore rumo? Pek ni kanye? Pek nitiere nikech ok apani sirikal oseketo okang' makare ne gidwaro ni gitieke. Nikech dhok duto mikwalo nitie mana only one location ma gidhi to gibedo recovered. To onge jomimako mitweyo ne wachni. Kata jo sirikal mochung' e area ma dhok dhie mosebedo reprimanded by the government. Koro apani the goodwill and the criminals matimo gini take advantage ma the laxity ma the government. Sirikal ko wacho ni oketo okang' makare, to dong' wasik waneno ka giloko jotend okwach kich makanyo. Mano ok kony? Mano ok kony, nikech mage criminals mabiro gotieno, to en nitie kaka gitudore gi criminals wetegi be maa koni. To dhogi kamiterogi en one location miluongo ni Tabaita ei Kericho. Ok gidhi in any other place. So ka sirikal dwaro notieke, to nitie kaka ginyalo geng'o jogo ma jogi okaw dhok koni to dhigo kocha. So en nitiere many ways minyalo tiekego. And tieke ok en an amata ma the national government. Nitie kaka our county governments can also come up with the old tactics mane timo chon, like chon ninyayudo ka dhok wamak king'iyo ite ka en dhiang' moa Kisumu tibrodo kondike ni Kisumu County Council or this district nebedo stamped e dendgi kanyo. So when they go to the butchery, they would be able to locate that the ones who also regulate butcheries. So kwa regulate butcheries, to wabronge butcheries matero dhok mag kuo. Pien gi go ing'iyo ni dheni no akanye ng'amokele. It would be easier to track them. So that has not happened. And gima bro dwaro a joint effort mondo watieke. Ang'eni nyoro nin kanyo nyaka gimoro saa 11 gokinyi kawuono. Ang'o mineno seche manen kanyo? Yes, sama nyan kanyo ka nyawinjo ni ne nitie raid. A group of around 8 gangsters from Kericho, rustlers, jokuo mag dhok giendi lang, nyobiro momonjo the family mar wuoyi matin miluongo ni Benson Ochieng' Arum, ma wuod Arum Marara, manye gi kode kabisa. Nyokawo gi time ka gi kode, to nyoko yudo support ma security forces on time. Jo security no biro but nye gibiro kodeko. Sama nyi biro no yud ka osechwoye gasere, ma nyoko nyal tony ma thagi kanyo. To temo geng'o gi, to nye gidhi gi dhiang' achiel to en be gichwoye. So tho kanyo on the spot, nyan kanyo gotieno saa 8 nyaka saa 11 kanyo. In kaka koro jatelo makanya, ang'o ma koro nyaka timre mondo eka wachak go mbaka mar twak mokelo kaendi? Ang'o ma koro ineno ni onego tim chakre kawuono mondo mi wach mar kuo orum dichiel? Wach mar kuone anyalo nyiso jowa ni mondo gibed gigol itgi oko. To kendo seche moko jokuogego koyudi, to an tanyalo nyiso ogandawa ni nitie seche moko ma koro iwacho na wayo jogore gi lak, nikech gisehinyo jowa mang'eny, ji osehinyore to onge okang' mosetimore malong'o. Adwa nanyis jowa be mondo gikony polis, nikech gimbe ginyalo nyiso polis jogogo ma ging'e ni richo, manyiso joka kama gik moko nitiere. Ni kanyo mondo koro wadonje ne wach mar twak ma galamoro machakore juma manyien, kendo koro adhi chako gi Mheshimiwa Peter Orero ma jaod bura ma Kibera. Wach mar twak ni osekelo ywaruok. Mokwongo, in yie gi twagni koso oyo? Nikech kata mana e Azimio ka pod tiere pogruok. En twak mani kare koso oyo? Mokwongo mbija, kapok watwak,
adwa go mos ahinya ne jo jensi manyocha okaw ngimagi e yo mok kare, nikech ne giwuok kaka nyithi Kenya ka ne gineno ni piny ok dhi kare, mondo gikony piny obed maber. To koro askechwa moko notiyo marach gi magina margi ma nyithindwa moko mapod tindo higa 16, 21 kata jogo mane onge ng'anyo notho. Omiyo kamoro amora mantie an gi kuyo kabisa, nikech waketho ngima jok mane pod nigi future. Koro ma emokelo wach mar twak, to ok adwa chake twak masani. Aparo diere moro higa 80 kama ne nitie ng'ato ni Karuki Chotara kane universities gomo nikech vice chancellors ok dwa wuoyo kodgi, ne giwacho ni gidwaro dialogue. Koro Chotara nobiro mowacho ni to dialogue ni kare en pesa adi? Openjo Moindi to en pesa adi ang'iewe? Tiende ni dialogue ni ok ochakore sani. Taparo ni jogi kanoromo NADCO report, meaning mar NADCO en National Dialogue Committee. Apani ka kore wach dialogue ni nobire, nikech kaka gini nobiro nwa e parliament, NADCO ni ok nobira bira. Ka kura wan osekwal, kaka wan jo Azimio, nwaneno ni ne wayudo kura mang'eny. To ka koro IBC nokwaro kura wa, nwawacho ni nyaka wa protest, wa demonstrate. Mane wa demonstrate, mang'eny wa bende notho, ji maromo 70 mokalo. An onge demonstration achiel mane leone. Kendo ne wadhi pile. Ko wachi ni wawuok, to kendo wawuok. Omiyo jowa notho. To tho mar jowa manokelo NADCO ni, tiene ni mondo piny ne kwe, nyaka jogi ne yie mawuok kodwa. Koro mae momiyo nwa chiwo jowa modhi obede NADCO report. Mang'ama notelo kanyo ne en Kalonzo Musyoka. To ne gin gi Wandayi Opiyogi. To gi Eugene Wamalwa. Koro report ni kanowuok, to nowach ni nyaka kele parliament. Dendo ne giwacho ni ok owinjo walok kata koma achiel. To gima duong' mane nie kanyo ne gin points 9, gin bills 9 e NADCO kanyo. Ma one of them en mar IBC ni. Mano chwe kogno ni. Koro nowach ni ka report ni osekele parliament, to nyaka ternegi Bwana Ruto to gi Bwana Raila Amolo Odinga. Omiyo process ni nochakore gi demonstration mane watimo cha. Ma bende ji notho, mana kaka koro nyithindo gi notho. Emomiyo ne baba ni oro nodhi oromo gi Ruto. To kendo nokelo joge ne te mag jo Azimio, to joka be okelo joge gi. Omiyo an kaneno ni to winjruok mane nitie nyoro ni apani Kenyans kanoneno ing'eni sani wanie akirikiki. Piny ok ni maber. Nikech kata kama wawuothe, ing'enye MPs koro winjo mane idwa mosi. Koro sabi wuotho ting'iyo mana bathi ni to idwa mosa koso an maber. To wadi ng'eni wachung' gi jopiny. An ng'eni kama tie bunge, ka ok ichung' gi jogo to kata donjo ok didonji. Kibra ok en kama yot. Koro omiyo wato nwagono. Omiyo unu yie gi wach mar twak machakore wuok tich. Wan kaka wan nwawacho kaka nwago parliament. Nwagono nikech nwadwaro ni mondo finance bill mondo kik odhi mbele. Nikech ma be mokelo twak makoro nitiere sani. Wadhi donjo wachno bang' dakika matin buya bro keli e kaendi, lakini wach moro mapoya ochopo irwa kaendi. Mae weche ma donjo matuchi irwa ka ni jang'ad bura mar doho mar malo miluongo ni David Majanja owito ngimane. David Majanja owito ngimane ka oyudo thieth bang' bedo matuo kuom kinde. Oyangore ni osebedo ka itimo ne thieth e hospital ma Nairobi. Majanja ne oyier kaka jang'ad bura e doho mamalo higa mar 2011. Osetiyo e doho mamalo ma Milimani, Nairobi, Homa Bay, Migori, Kisumu kod Kisii bende. Majanja bende osetiyo kaka jakanyo mar duol matayo bad migawo mar doho miluongo ni JSC, Men Judicial Service Commission. Watimo mos ahinya ne familia mar jang'ad doho
ma en Justice David Majanja. Gima donjo irwa kaendi seche mowuoye ni jang'ad bura mar doho mamalo miluongo ni David Majanja owito ngimane. David Majanja owito ngimane kano oyudo thieth bang' bedo matuo kuom kinde malach. Oyangore ni osebedo ka itimone thieth e osiptal ma Nairobi. Kendo Majanja ne oyier kaka jang'ad bura e doho mamalo higa mar 2011. Osetiyo e doho mamalo ma Milimani, Nairobi, Homa Bay, Migori, Kisumu kod Kisii. Majanja bende osetiyo kaka jakanyo mar duol matayo bad migawo mar doho miluongo ni JSC, Main Judicial Service Commission. Magi weche mapoya madonjo irwa mana seche mwagoye mbaka ni watimo mos ahinya kendo walemo ne familia mar Justice David Majanja. Koro we duong'le e mbaka monogo gi Obuya. Wach mar mbaka ma koro twak magalamoro medhi chakore wuok tich ni. En twak marang'o nikech kata jaduong' Orero osewacho maber ni naduko nene ka TJRC report nene ka magi te gik mosegoye mbaka. Ere tiende mar mbaka ni mabejo nyithindo mudwa godo mbaka to osekweru ni gin boy kata mbaka no emo gidwar mokwongo. Pero kamana ahinya Owada Trevor. Mokwongo yiena agoye mos makende ne family kuom ote makuyo miwanwang'o sari mar migosi David Majanja. Ng'uono ma pinyni ok nyalo chiwo negi mad polo migi. Agoye mos makende bende ne constituent mar Oradumo Wuor mane omonjo kod wasigu Otieno Manyoro. Kendo ya register mos makende kuom nyithindwa ma nyithi Kenya. Kachiel kuom gi nyathi Karachuonjwa mane somo JKUAT mano owito ngimagi kaluwore gi nek kod masiche manotimore e yor ng'anyo. Ago mos makende. Moving forward, Trevor, piny ogak atongo pong' gi wach mar pinyni. To piny itayo kod bura sama piny ogak. Nikech Kenya moro onge mwanyalo dhi mopogore gi Kenya ma wantie. To kendo ago erokamano mokwongo ne Nyasaye nikech Nyasaye ogolo Kenya kama tek e jumbe mokalogi. Nikech ne Kenya ne nitiere akerekek mar wito kwe kod status magwa mar demokrasia kaka Kenya. Tago erokamano kendo ne Ker William Ruto kuom winjo ywak mar jo Kenya ne piny tek bil cha ne inyo jo piny mokawo bil ni modagi consent moduoke mondo mi gole kabisa e od bura. Ago erokamano bende ne migosi Raila Amolo Odinga nikech osekedo ne piny ni for years. To neno the voice of reason ma kaluwore gi statement mare nyoro KICC ni sa ochopo ma koro ji nyaka bed piny mondo ji otwagi. Twagni en reality mantie ni piny ogak weche opong' atonga. Gigi ok nyal losgi ka ji te ng'anyo. Nyaka bede jomoko manyalo bet piny ma bede duol ma por wach mang'e ni to koth nochako gowa gi kanye kaka oganda mar Kenya. To Kenya ni kama chal nade. To ere kaka Kenya nyalo dhi mbele. Mano miyo akawo lwet ariyo kagone migosi Raila Amolo Odinga erokamano kendo puoch gi pak kuom weyo self interest gi personal interest mare mong'iyo ni Kenya is greater than Raila Odinga, greater than ODM, greater than UDA, greater than William Ruto. Erokamano. To Mheshimiwa Adumo Wuor imbe wakeli ane wach ni nikech Orero osewacho maber ni mbaka gi nosego mang'eny, ji osewuoyo mang'eny. Kendo kata nyoro kane nyithindo neno picha mane ng'eyi no ne igi owang' kabisa magiwacho ni gini koro chalo mana sirikand barua bara. Mokwongo ineno nang'o e wach mar twakri? En gima ni kare koso? Mokwongo adwaro nagone jowa matindo gi erokamano. The generation Z erokamano. Because gimiyo Kenya chalo gima dhi chako manyien. And
jowa mang'eny ong'e ni nyaka Kenya ne yud loch. Jatendwa mokwongo mane the father mar opposition nondiko book moro ni Not Yet Uhuru. That was after independence. And he resigned as the vice president. Nikech noparo ni things were not going right. So I want to thank nyithindo gi what they've done. They've shown that they are committed and they have the best interest of this country. Nikech gigi nyicho tamo leaders mang'eny timo because of vested interest. But gimaduong' madwaro ni jo matindo go ng'e much as we compliment them, they should not get carried away because they've just started. And they are starting nikech nitie ng'ama nolei negi foundation noero. Even today we have the father of opposition politics. They must have read his story, Mare. They've known what he has gone through, which very few of even the younger generation can withstand today, much as these things are happening. So the younger generation have come forcefully because there's a base which has been laid for them. Ginge maber ne kane owuok ombulu maiga mokalo. To Azimio led an onslaught against the government. Kanegi wachoni the cost of living should come down. Gik mang'eny should be corrected. IBC should be in place. There are demands which were put by the opposition, led by Raila Odinga. So it is against that background that nyithindo gi have picked up. Somo maber wachoni experience is the best teacher. So nitie seche moko ma nyithindo gi might have the energy, but when you live for long, you get wisdom. So they are our children and we want to guide them, that they should be guided and seek for prayers from where they've reached. You cannot watch on adwaro, you put demands, so you are not giving a solution on how those demands can be met if you have the welfare of this country. The welfare of this country, we must know that the President Mwadwa Golo is a creation of the law. So Kinya Gole outside the law. So Nyetendo have already made a demand and he has already abided to some of these demands. First, the Finance Act 2024 is out, courtesy of this, our young generation. Yeah. So Marario, the changes which they want, whether it is IBC, can only be effected through a structured dialogue. And there's need to now involve all the stakeholders, including these young people, to come up with issues on how they want the government run. So the issues they've raised are very fundamental. Yeah. And then the changes which they require are also fundamental solutions are required. So how do you get the solution when you don't engage? So Baba should not be misconstrued that you run away from a problem. And many of us would not also run away from this problem because we want to please the younger generation. Whatever they're doing, I've got our support. We want the government to do right things. And we also want them to know Neven Baba started at a very tender age, if you read his history. Yeah. Jaramogi started at a very tender age. Tom Mboya died at the age of most of this, our young Gen Zs. Gen Zs who are struggling today. Tom Mboya died at that age, at the age of 30-something. And at that time, they know the achievements he had made. Okay. Jaramogi also started as a young man. And Baba also started as a young man. Some of us also started as young men. We did not just become MPs overnight. Yeah, they should have looked at us. Even when Ouko died, the things we did. Yeah. So we started and we've been in that struggle and we've reached here. Okay. So we can combine and they can also only succeed when they have the goodwill of these old men which they want to abuse today. Okay. Yeah. Orero nyithindo giwacho ni picha maning'eyi no ni udwaro sirikand barwa bar. Bentire dire wacho. Nikech isewacho maber ni nchuze go mbaka NADCO yudo nyaka chike moko chiko monego bed ni kete kogno. Achiel mar IBC kende mosekete kogno. Koro kare sani mbaka ni uno dware ang'o? Kare ing'eni mar IBC ni kani winjo kaka nyithindo gi wuoyo, nikech waonge gi IBC. Koro kata election minyalo time Kenya ka onge. Ting'eni ok wana failed state. We are a state ma is working. Ka wan a failed state, to wanyalo timo atima gik moko. Nitie framework ma nyaka bende time gik moko. IBC ni
ka ok okete sani to samoro kata election mar 2027 ok nyal timore nikech gi need at least 3 years mondo gi prepare for election. To sani ne wasetieko 2 years e wadhi donjo higa mar 3 to kata jogi podonge. Omiyo achiel kuom items mane bill manado ne en constitution mar commissioners mar IBC gi to gi kaka gidhi bedo appointed. Wan gi other areas, wan gi oversight mag Senate bende bill no ni kanyo, wan gi bill mar anti-corruption and EACC, wan gi bill mar entrenchment mar NGCDF. Koro bills ni iye ka mang'eny. Omiyo mano chak mana gi bill achiel. To kani fomo NADCO bang' kane waseyware gi sirikal mane watimo mandamano, mane watimo sufuria ma Kioni makoro wacho ni ok bani Kioni ema ne oting'o sufuria e wiye pile pile. Ma ema ne okelo gik makoro iwuoye sani. To sani odagi ni to koro sani owacho ni ok onyal twak gi sirikal. To wan wacho ni people can be reading too much. Ni wadwaro mar barwa bar. Apa ni kawuono aneno statement mar baba wacho ni wach JLC go osegikne ni jopiny ok dwar handshake. Apa ni kata un bende uneno kowuoyo to jakom mar ODM Mbadi bende osewuoyo. Omiyo wan kaka jo ODM watiyo gi party lines. To ok anyal wuoyo on behalf of other Azimio, our partners, nikech gin maging'e gimidwaro. Te politics ka kidonjo interest mar chama ni idwa ni mondo chama obed noti morul Kenya. Koro chama obede sirikal. Chama no nyaka ti. Makata udonjo mana gi yo masani ji wacho ni podena na sawa. Koro wani ng'eny wan gi ideals, chama wan gi ideals ma ok wanyalo weyo. Wa fight for democracy mar Kenya. Momiyo nyithindo gimoro wa gima gitimoni. Gibiro at a time ma Kenya dwaro ni mondo kel change. In fact, pok wabedo go uhuru nyaka ne Kenya ka chakre. Nyaka ne 63. Wasiko ifinya jo Kenya. Omiyo kane nyithindo gi wuok spontaneously. Pile pile kitimo maandamano tibiro winyo ni wan joluo ni mwabadhi bakidi. Wang'ni ne ok aneno kata kidi moba kata chia. Jomoko wacho ni mago jo Kibera gi Madare. Wang'ni ne gionge. Magi ne nyithi Kenya mowuok nikech gineno ni ngima osedhi mbele. Tang'o miyo ngima odhi mbele. Ngima odhi mbele nikech kuo nodonje e sirkal ka. Jok mokete sirkal nitie CSS moko ka ma jo piny wacho ni nyaka gol magi conditions ma jogi oketo. Omiyo kane baba odhiyo oromo gi jogi gima notero gi kanyo nyoro ne en NADCO report. Alright. Wewe Obuya nyithindo gi gin kare ka giwacho ni picha minene ng'eino jogo kuwe logi. Gisawacho ni joma nitiere kanyo go te onge mar wuoye lowa. To wan wadagi ni mbaka ni ok wadware. Nyithindo gin kare to bende gin kare. Gin kare in the sense ni nyithindo gi ose declare publicly ni ok gidwar kiongozi. Gionge a leader. ODM UDA Kenya Kwanza bende ni kare mar push for dialogue in the sense ni ODM and Azimio has got a structure of leadership. Jogi nigi order and there is acceptance ni they subscribe ni leadership marge. Same as UDA and Kenya Kwanza. So nyithindo gi in the spirit of moving forward as a nation, my prayer kaka janyuol mar General Z push margini is a wake-up call to the leadership and political class across the political divide. Ni Kenya opogore gi Kenya machien. Nitie generation moro ma seche moko kaka gidwa ni tim gimoro opogore gi higa mane Aduma gi Amolo gi wuok ka di street mondo change constitution gi rights mag jopiny. Gin mar gi seche moko nyalo betie na cash gi receipt. My fear as a citizen, one,
aja Kenya mokwongo namba 1. Namba 2 an ja UDA. Namba 3 an ja Luo. Nitie gik ma affecta kaka onagi. Nikech wacho ni remo pek malopi. Tisa maka neno ka seche moko koro nyathi thurwa monegi cha. To muoch be nyaka timanade. Nyaka kaya kaka janyuol kaka onagi. Mano e remo mi an kaka Ubuya kendo kaka ja UDA. Akwayo oganda Luo ni wa interrogate the motive of Ruto must go. Mane gima giwacho. Mane gima wacho. What is the motive behind it? And who is most likely to benefit from this? Let us interrogate that further. Let us give it another eye. Gima chielo matemo kwayo. Gen Z, they have the rights. Nche gisitimo romo e X-Space, the digital meeting. Giwuon kere magichiwo their prayers and demands. There is a proposal and willingness ni ker oyie romo kodgi. Gimoka ng'eyo ni to romo ni idwa dhi romo kodgi ji 10,000 mane X-Space cha nade. One, it is on record ni ok gidwar a representative. And romo, unless it is done on the digital space, to kena physical meeting gi tuoche matinde nitie mag yamogi. Akia kaka romo ni dibet. Okay. Therefore, and I encourage, one, jo ODM ma joluo ma gin oganda wa. Kichama ni to maro nagi. Joluo osethoge kinda. Jo ODM osethoge kinda ka champion correctness to the rule of law. Ka champion equity. Ka champion democracy. Ana yigi jakom kenda kwayo joluo mane ODM. Ni people form and join government. People form and join political parties to form a government. Mana kaka Bushimori wacho. To kama chano secure for whatever reason mokwa dono adoge in the spirit of moving forward. Kaka Kenya. Jo ODM donja wiegi ni ukonywa nywako. Meini wacho ni gidonja sirikali. Gidonja sirikandi ni gikonywa gero piny, gikonywa gero joluo, gikonywa keto stability e Kenya. Okay. Aduma ngeni wacho unu usebedo joma kedo ne piny ni mondo res Kenya igni mang'eny mana kaka ni wacho kichako kin rawera. Sani nitiere pogruok e paro i Azimio wachiel ni. Jeremiah Kioni okoni wach ni ok en wach mani kare. Martha Karua noseruko koni ok en wach mani kare. Eugene Wamalwa nosewacho ni gini ok odhi donje, in fact wacho ni I'm not boarding. Ipani ang'o miyo nitiere pogruok e paro malich kama e wach mar twak ni. To be en gima nyalo mayo jakom Raila Amolo Odinga oteku kaka ji temo lieko sani. Okapani nitie oteku ma gino nyalo mayo ng'ato machalo Raila. Nikech king'iye to Raila en jatend Kenya. Andigni duto mosebedo kigone ombulu. Waseneno wafuasi ma en go. Mok gin ji 20-30 to gin ji maran into millions and millions. Ma joge go nitie kamora mora e Kenya kaendi. So oteku magino nyalo mae onge to wang'e ni be the democratic space makata nyithindwa gi kawuono en joy magi nyalo pingo kata president kata yanyo te dhi tonge gi mitimin wang'e joma nokele Kenya ka. And one know the role ma Raila oseplay mondo the democratic space gi obedi. Nyithindwa matindo ma jo Gen Z giendi, many of them were born bang 1990. Many of them In 1996. ok ging'eyo ni when the advent for multipartyism obiro, sama ne multiparty donjo ma Raila gi nokedo negi magi bede detention. Ok ging'e ni nokunya romo kata ji 6 nobet kata hotel moko maku. So ok ging'eyo, so we need to bring them on board on kuma Kenya oae. Kagi somo those stories to gibiro ng'eyo gima wadwaro. The democratic space ma wantiere gono emomiyo bende en Azimio, because Azimio is a very democratic movement. ODM and Azimio mane gin leaders kaka an anyalo wacho pacha maseche moko pogore gi mar Raila, but pod I remain as a member. That is why Kioni nyalo wacho pache no mabe wa respect. To paro gi duto ka ji osewacho mopogore kamano, to we need a dialogue. Dialogue means
ni jowa duto ma stakeholders man gi interest and mowuok e paro mopogore opogore, obed jo kanisa, obed political parties mopogore, obed jodinde mopogore, biro dhi to ji keto pachgi kamoro achiel to ji winjore kaka notim the Bomas draft kane wadwaro katiba manyien manonyuolo katiba mwan go sani ni. So pach jogo ok rach, ne ginyalo pogore nikech Azimio pod ok obet. Koro mago pod are individual opinion mag the leaders mag Azimio. And gima ne wadhi no even apani jo newspaper be kamoro ndike because gidwaro ne gius gasedno. Onge kama nyose wache ne kata baba osechiwo i stand. Gima nye timo, nyen gima nye timo which has ad teko mar chik ma inche ne time bunge. And mane gin ne the majority leader marwane kanya, the minority leader mar bunge, Wandayi men Azimio ne kanyo, the majority leader men ja Kenya Kwanza iluongo ni Chungwa ne kanyo, mondo giket gino manche no sekal. That committee mar NADCO no Raila was not party to it. And you're there to witness. Kinene kanyo, he was not playing any role. So jomane nitiere kanyo, manotimo gigi ne the leaders led by Kalonzo, and that is why Kalonzo was there. So kwadwa ni mondo gik moko bed mix, neke nyithindwa gi yang, samoro ginyalo neno picha to gisaid drive to a conclusion. So wadwa ni wanyisgi ni ka gidwa succeed, even going forward, they need the blessings of some of these old men for them to succeed on whatever they want to do. Because Kenya is a democratic country. And gima nyalo dwaro na nyisgi kendo ni kamoro gisomo history to gibro neno movement mosechakore in the form of a revolution kaka manya gichakon. Nekech gibro wacho ni we are faceless, we are tribeless, we are leaderless. Leaderless. We are leaderless. To mani nyalo wacho for a while, mu create opportunity even for ng'amatiyo no, moket joma chalo jolweny micheno neno golgi papcha. And wang'egi kosetimore pinje machalo Egypt, koket jolweny go to moro dhi kao. To mano koro ok bi reason gi nyithindo. So we need to build this country, and it can only be built through dialogue. Ma stakeholders waduto nyaka bede nyaka church leaders. Oredo ka koro ing'iyo mbele nikech koro be sabecha loka gima mayo wawang'wa. Ang'o ma koro nyaka timre sani e twak machakore wuok tich Monday? Ang'o ma koro nyaka timre? Un kaka koro jo ODM kata jo Azimio udhi timo nang'o? Nitiere otas moro mudhi chako chiwo kendo ni wan magi e dwarowa, to seche mutimo mano to NADCO report pod nitiere chike moko aboro mapok ochwoye kogno. Udhi kelo chike, udhi kelo dwachu manyien, koso un udhi dhi winjo ni ji wacho nang'o? Ing'e ni gige siasa, solution gi ben mana siasa. To ok wanyal kata ka ni endalo, ok wanyal dhi e dialogue ka nitie gik ma nyithindo gi owacho ma kaka Kenyans nyaka watim. Mokwongo ginyiso Bwana Ruto ni nyaka oriemb jogene moko moseyud gi kuo e sirkal, CSS. Koro CSS gi ok, it does not need dialogue mondo oriembgi, nikech ene monyalo riembo. Nyaka clean government. Gichagi wacho ni nyaka ondik jo JSS, jopuonj mapok ondiki gi te. To kendo nyaka ondik dakteche mane nie internship ka. Koro nitie gik ma nyithindo gi owacho ma jo Kenya bende dwaro. To kendo prices mag commodity ka manyocha idwa med ka nyaka kik medgi. Omiyo gigi e wan bende kaka jo ODM kendo kaka an bunge. Ane nagono nikech financial bill no naneno ni dhino jopiny. To magi mokelo shida ma wan go sani. Omiyo koro Ruto bende kodwa ni ji mondo wijre mondo Kenya ka. Kik wabeda failed state. This is a democratic state. Nyaka ed bende o make step. Mo gol jogi, mo kone nyithindo ni an gik modwaro asetimo ma. Ang'o modong' mapok atim. Koro from there ji nyalo wuoyo ni ng'ani wadwaro ma to setimo ma. Wadwaro ma to setimo ma. Ing'e ni wan wapogore gi jensi. Ing'e ni wan koro wan jomo yier. Nikech wa represent interest mag jomo yier. To jensi slogan gi edi ni Ruto must go. Makao kogo to gimora mora no onge. Lakini wan kaka koro jomo yier waneno ni demands moketgi mondo wadhi mbele kaka jo Kenya.
nyaka oadhia to these demands. Okay. Obuya ang'o makoro nyaka timre sani ka koro ing'iyo chakre wuok tich nyaka ngeso Gima nyalo mondo mi timore. mbaka ni odhi e yo makare. Gima nyaka timre. I'm still making a prayer. Yeah. Kaka janyuol. Kendo kaka ng'ama wahero kwe. All organized societies, communities, and nations must have order and must have a consensus to a leadership structure that implements kendo ma expedite the rule of law. An ayie gi GNC nikech mokwongo wan kaka jo-UDA gichiewowa nikech wan dhano. Onge ng'ama onge weakness. There's nobody who is perfect. Wacho ni nyeto nindo. Joneno. Hello? One dhano. We have a weakness. Nyithindo gi ochiewowa. Magi nyisowa ni the king is naked. And the president has shown that it is important to take responsibility when you are reminded ni nitiere rot ei pacho. The king has shown ni aneno rot kare nitie and he is ready to listen. Gima akwayo nyithindwa gi nachiel king'iyo pinje moko kata the Horn of Africa kaka mawadwa Aduma ne wacho ni kuonde ma civil disobedience osedhi to the extreme without order, pinje go te ose lose their relevance in terms of governance. Mane omiyo akwayo ni nyithindwa gi gisi push the political class because the government has a role, equally the opposition has a role to play. And I know that we have all failed as the political class. And mane omiyo akwayo nyithindo ni gimiye this dialogue a chance mondo mi the political class moseyemiyogi space mondo gi come to the table giyier representatives mondo mi gibedi mondo mi ng'i ni to demands mag ka gibedo implemented nade ka en change of the structure of government kata ken minyalo tere government of grand national unity to ma en gima must be subjected to parliamentary processes. Yeah. To ma kanyaka tim nyithindo ka are not gazetted members of parliament. Meaning there must be order of leadership madhi expedite the prayer. Gini nyaka dogo mane od bura. So kwayona nyithindwa gi gimiye joma katibo miyo chik mar implement a second chance mondo mi gigi ket kwe Kenya. To moloyo maduong' akwayo oganda Luo. Nawinjo kigo ngero moko kadongo ni joko piyo godongo. Wamakre uru kako oganda. To waten wuodwa ni. To gi baba wani. Mondo mi piny ogerre nikech gima litna. Interrogate kendo ni Jeremiah Kioni was part mar NADCO. Kalonzo Musyoka was the principal from the Azimio side mar NADCO. Proposals gi te gine experts gi jolony manochiwo. Then kakoro NADCO report ni ichiwo na neno nyori TV. Body language mare gi statement mare opogore ka jakadom dugu winjo to jakom no kelo kwe. Statement mare no kelo kwe and the voice of reason. To kakoro aneno kokwagi ni gidhi gimadh chai to kochopo sama koro gichiwo statement ma last ma koro gin oko ma KCC. Jeremiah Kioni is missing. Kalonzo Musyoka is missing. Jakom odong' gi jo Oparanya kod Wandayi. Jotend Azimio gi dibed ni mamoko mopogore ma ODM ni dibed ni nitiere romo moro ma gitimore mopogore gi outside mkutano ma gitimo pile kaka jo Azimio. Back to jo ODM. Gi interrogate ni dibed nitie buche moko mopogore gi buche ma gitimo gi joka. Momiyo jakom odong' kende gi jo ODM sama koro gi a destination. Okay.
Mheshimiwa Duma, un ka koro watieko wach ni un nutimo gima kama nang'o ndalo manudwaro mondo lok gik moko kata chike moko Kenya ka nutimo nang'o? Nitiere ng'ama ne ndiko gigi piny to tero ni wan ma endi gima wadwaro 1 2 3 mondo mitime, kose nang'o manutimo? Nikech jo nyithindo masani gi to kaka gitim gini pod obagogi, iketo gi e mbui kanyo, ng'ato dwaro gire wuon, ka ng'ato temo ni wuoyo to mano ok jatendwa, kodwa winjo gima owacho ok owuo e lowa. Un nutimo gini nang'o? Nyithindogo gima ber kodgi ma anyalo wacho ni ng'ene piny olokore, to teknoloji bobiro mane onge ndalo machon cha, kaka ji nyalo kata yudo wach opogore. Ndalo cha ne en mos, samoro indiko barua ne ng'ato Uganda, kore kikele koni ineno ka kikele machiemoro chop ma message nodonje, to nyithindo gi koro ing'eni tinde nitie mbui magikwanye wach kaka gik moko dhi mbele sano. Gima ang'e maduong' ma nyithindo gi dwaro, nikech gionge jatendgi mosechiwore ni en jatendgi. Wan kane wan kanyo in the struggle ne wan gi jatendwa mane wang'eyo owuok mbele. Kane dwaro kata multi-party no bi, to ne wang'e ni wan gi Jaramogi kacha, to ne wan gi Masinde Muliro, to ne wan gi Ahmed Bamaris, to ne wan gi Sheikh Khalid Balala gene. Then ne wan gi the Young Turks manoting'o Baba Sani, to noting'o Anyang' Nyong'o, to ting'o Professor Uma Mobwa, to ting'o Gitobu Manyara, to ting'o Paul Mwita. So jogi ne nitie and nong'ere ni gin leaders. Ma lead gini midwaro gimoro. To nyithindo gi onge leader ma gisegolo. But gin nyithindo, wan gima neno kuomgi ni gise make an achievement. And demands manye giseketo, gisekonyowa kaka finance bill mane dhi hinyo jo Kenya mang'eny kendo jonyuolgi. Mang'eny gi bang'e ni ne ywak ne weche mag jonyuolgi. Kendo nyok gi ne geno e ndalo mabiro ngimagi gin be giwegi. But gin nyithindwa, and we need to advise them. They must consult mondo gibed advised, mondo the gains magise make kik bed wasted, kik lal. Mane the advice mwanyalo migi. But the gains and the demands manye giketo also requires the government. They have no choice but to make fundamental changes on demands manyithindo giseketo. Mano boko nyawuondore kanyo. Ni nitie changes magiseketo, fundamental changes nyaka bedi. Already kuonde mwawuothe, not only the political class gik manye nyithindo go kelo, but even among the religious community, you can see there's already a lot of sobriety in churches. Some of the religious leaders are now making the right decisions by their predecessors, kaka Bishop Alexander Muge, Bishop Okolo, Bishop Ondeto Gene made. They were dedicated to God and they were not out to get selfish gains and monies from the political class. Okay. Yeah. Sakoro mayo wangu tabu mi udaka chela ngato mana maro wach moro mogik. Mheshimiwa Orero, wach ni mogik midwa ni jopiny owinje nang'o? Daka chiel kende. Agoero kamano ahinya, wach maduong' ahinya ni wagoero kamano no Gen Z. Nikech gikelo another level of democracy. Move Kenya to another level. To opportunity magikelo ni kik wawe dhi nono. Nyaka changes magidwaro gi watem mwakel mondo Kenya odhi mbele. Lakini nyaka mos jokebira. Mos gibio be. Dike gine momi anka kendo gine jok mosekelo gisegore ne piny nikech kanye mane Raila Babu Amolo Odinga tie higni 20. To gisegore ne piny ni makata demonstration mane watimo ka nyithindwa nothoe mang'eny. Omiyo waduoko ne giero kamano kendo kik giwe. Okay. Umuya. Wan daka chiel. Wach ni mogik. Wach na mogik akwayo kendo gimuolo. Ya nyithindo matindo usetimo gima ber. Usechiwo the political class. Iwinjo ka wadwa wacho ni uluoro mos. Miso ni gin kata gin jo opposition. Mos ma nyithindo gi omiyo ji kiondko jite. Nyaka sirikal gimiyo kiondko. Kora akwayo nyithindwa ni wami the voice of reason a chance. Wami jowa second chance, the leadership structure marwa, mondo mi give effect radical changes modwarogi. Iye na bende, ago iro kamano, owadwa ni omiya mijing'o, koparo kamowuok e Kibra.
An bende aparo kama wuok e Homa Bay County, community mar UDA gi Kenya Kwanza, family ma Homa Bay County ma omiya platform ma bet ka odhiambo ma kawuono. Agone gero kamano, takwayo oganda na ma jo UDA, ma joluo, ni wayaw pachwa mondo wakony party leader marwa. Okay. Wasire gi teko kwasero ogandawa mane opposition mondo mi obi oyuorwa sana ogandwa monagi kotelnegi gi jaduong' Raila Amolo Odinga. Okay. Giten wuodwa ma jatendwa ma wuod Sugoi. Okay. Mondo mi Kenya oriere. Okay. Mheshimiwa Duma, lornwa wach ni koro. Erokamano. Mokwongo adwaro nagone kijende wa erokamano nikech ne giwuok in good faith, to kendo wadwaro ni wago mos kuom ne jonyuol ma inche nowito nyithindgi e yore moko winjore ka nyithindo gi wuok oko. And kwayo na maduong' ni dakwa government ni mondo chung kod these families gitim gimoro manyiso ni nyithindo gi nyiche nowuok in good faith to inyore sama nokonego gidhi mondo gine how they can compensate these families effectively. Mar ariyo adwaro na nyiso oganda wa kata nyithindo wa matindo masano biro sani ni gimoro amora ma ng'ato dwaro, discipline is key to success. Nyicho aneno ka nitie kijende wa matindo ma ka nitie kata noluong kata kuonde romoge to koro gen gidhi gi paro mar kuo. Nyo aneno ka issues mag kuo dwa bedo mang'eny thurwa kwawe Nyakach kata area machalo Kisumo, to kendo nyithindo matimo gigi yudo ka gin nyithindo kata mane secondary school. In Kisumu West, an aware of nyithindo moko ka ncha kalo Maseno momak ka nche nonego watchman around Riat. Tiyudo ne gin nyithindo mana moko jo form 2, form 4 ema dhi timo gigo eko. An aware of nyithindwa mang'eny ma nche wuok Kisumu East ma nyiche no lose ngimagi. Koro jotendwa mabe moko tiyo gi nyithindo maricho. Ng'eny jo amanyo bire siasa manyien to dwa tiyo gi nyithindo maricho. Mok guide gi properly. Kaeto giwito ngima to nyithindo gi amadwaro. Koro mago bedwa nyis ni monde gilok pachgi. Nyaneno ka nyithindwa mang'eny nyicho neg seme ka gidhi e liel to kendo mang'eny ni osiptal bang' maundu ma nyithindo timo ni jasiasa motiyo kodgi marach. Mano ok en principle marwa kaka jo-Azimio. Erokamano ahinya Mheshimiwa Duma Owuor ma en jaod bura ma Nyakach, Mheshimiwa Peter Orero ma en jaod bura ma Kibera gi Kennedy Obuya jakom UDA Homa Bay. Erokamano ahinya kuom miyowa secheu. Watimo mos ahinya ne familia mar jang'ad bura mar doho mamalo min David Majanja ma wang'eyo ni sani nowito ngimane. David Majanja nowito ngimane koyudo thieth bang' bedo matuo kuom kinde. Oyangore ni osebedo ka itimo ne thieth e osiptal ma Nairobi. Majanja ne oyier kaka jang'ad bura e doho mamalo higa mar 2011. Osetiyo doho mamalo ma Milimani, Nairobi, Homa Bay, Migori, Kisumu kod Kisii. Bende osebedo jakanyo e JSC men Judicial Service Commission. Wago mos ahinya ne familia mare. Mane kama olore chenro maro imore gi buch jopiny ka ontiere ka gi Belinda Dhiambo Nyargi Makala kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jo Nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Unindo maber jo kama.